mar oboke no ero mar The Standard, mabende osechopo irwa kae ka koro piny Kenya kadhe achiedh nade mathoth ka gisani wang'eyo kanyo ni koro wenge te ochimo kanyo od burano ero mar piny Kenya, mano the Parliament of Kenya, mabende kanyo oting'o wabungego eko kata jood burago eko mabende noyier e constituencies ma opogore opogore, ka bende waneno ka jalup ker Rigathi Gachagua kaachiel kod moluor Raila Amolo Odinga bende nochopo e pinyego eko mag South Africa mar mondo omi gigoye wang'gi sidho kata rwako e apis tam mar ariyo kerno ero Ramaphosa. Weche osetimre e pinyni eri mar Kenya mathoth ka waneno kanyo ka gwenge eki mag Kisumu bende odiochieng'ni eri ma kawuono koro to wadhi yudo ng'anyo kanyo kaka ne gisesingo ni gidhi bet kanyo kod ng'anyono ero e bomani eri ma Kisumu. Waritane wane ni to dhi bedo nang'o, ka bende jopuonjego eko mag JSS bende moko bende koro puoyo iko omendani eri mar 2024 2025 nimar giwacho ni omedgi pesano ero makare mabende koro biro konyo keto tijegi kata tayo tijegi e yono ero ma owinjore. Kawachako wan gi gazedno ero mar The Daily Nation mabende osechopo e mesawa kae, kang'iyo kanyo aneno ka omeny wachno ero mar gavana no ero Okoth Obado mabende ne waneno kanyo odiochieng'no ero manyoro, ka bende koro duolno ero mabende koro kedo ne mibadhi mano Ethics and Anti-Corruption Commission makata EACC bende koro ne olime kacha e dalane kendo nogolo kanyo mwanduno ero mabende koro dirom Sh252 million mabende osebed ka itudego. Kang'iyo wechego mamoko kapok wachako gi gazedno ero mar The Daily Nation, aneno kae ka ntiere aneno wachno ero mar aneno komenyo gavana no ero Makura, aneno ka iwacho kanyo jalup jatend piny ker ma pacho kae Rigathi Gachagua kaachiel kod ogaino ero mar riwruog siasa no ero mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano moluor Right Honorable Raila Amolo Odinga ne odhi e pinyno ero mar Afrika no ero ma milambo kata South Africa, kama ne giyuore nyasino ero mar sidho ayanga jatend pinyno ero mano Cyril Ramaphosa e tamne no ero mar ariyo. Machielo kae ni rowerego eko ma ong'ere kod nyingno ero mar Gen Z, mago rowerego eko mabende onyuol kanyo kochakre higa 1997 nyaka 2010 ema koro idendo kanyo ni Gen Z. Wacho kanyo nosingo timo duto manyalore mar kwedo parono ero mar chik mariko omendano ero mar 2024 2025. Rowerego eko ne osingo bago ng'anyo odiochieng' makiny odiochieng'no ero ma kawuono e bomano ero ma Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nyeri gi kuondego eko mathoth moting'o nyaka Nakuru, kaachiel kod chwalo pachgi e yono ero mar mbui. Ka wang'iyo machielo wacho kanyo ni mano en gavana no ero ma kaunti no ero ma Migori, Okoth Obado ochiwo kende owuon mwandu no ero mage ma kwan gi dirom Sh235 million ne duolno ero makedo ne mibadhi e thur kae mano Ethics and Anti-Corruption Commission, kaluwore kod mibadhi no ero ma miene nyithinde kaachiel kod jowetene mamoko e thuolono ero mane en e loch. Machielo waneno kanyo duolno ero wacho kanyo ni moko kuom jotelogo eko mawuok e riwruog siasa no ero mar Azimio la Umoja ka otelne kod Opiyo Wandayi ojiwo jood bura magi mondo oriwre gi jopiny e kwedo parono ero mar chikno ero mariko omenda 2024 2025 magi ne owach ni biro medo hinyo jopiny. Machielo wacho kanyo ni tend kaunti no ero ma Siaya kotelne kod gavana no ero James Orengo kotenore kod migawo no ero mar thieth okwa mondo omi ochiw thieth manono ne jotuogo eko mag remo mabende koro wuok e gwenge eko kaluwore kod bech yedhe tuo no ero mantiere malo. Mogik kae aneno kiwacho kae ni jaod burano ero mogwel John Mbadi ojiwo sirikal no ero mar Kenya Kwanza mondo omi omany jolony mongirore manyalo chiwo paro malong'o mar chwalo piny Kenya e okang' no ero manyime. Mago eko gin wechego eko motuch kendo mago kidwa yudo tidhiye e wacho kanyo ni wang' book no ero kata Facebook page mar Chuny Onagi TV. Wang'iyo gazedni eri mar The Daily Nation waneno kanyo ni Ethics and
Corruption Commission EAC sought out of court settlement after a fire raised the county store and key evidence. Off the hook, mano former governor noero ma Migori mano Okoth Obado. Wacho ni dealer, former Migori governor Okoth Obado has recorded a consent at a high court giving the Ethics and Anti-Corruption Commission the go-ahead to take over multi-million shillings asset acquired using stolen public funds. In return, the anti-graft agencies has dropped 2 billion corruption cases against Mr. Obado and his children. Bang' gavana noero ma chon ma Migori golo mwandu noero madiro milion 235.6. Koro to kes noero kata wach noero mabende osebedo kaluore mabende koro iwacho kanyo ni ne otudre gi weche go mag mibadhi mar pesa madiro bilion 2 koro to ne owit oko kacha. Aneno ka oler kaka pesa no notiyo ka yo noero makare. Aneno ka tiere pesa no eko mabende iwacho ni ne otiyo godo kae. Iwacho ni Mr. Obado to surrender 8 properties and 2 motor vehicle valued at 235,600,000. Machielo weche go matukche pinyni mar Afrika wacho ni Ramaphosa sworn in for second term. Iwacho kanyo ni South African President Cyril Ramaphosa sworn in for a second and a last term in which his ANC will share power after it lost majority of the first time in 30 years. Aneno komenyo weche go eko mag somo kae kiwacho kae ni aneno komenyo weche go eko mag somo kae kiwacho kae ni iwacho ni universities sack 350 staff over fake academic papers. Iwacho kanyo ni koro mbalariany moro de oriembo e tich jotijegi mabende diro 350 kaluwore kod karatese go eko mabende ok oyangi kata karatese go eko mabende ok gin mag adier kanyo. Kawang'iyo mbalariany iwacho kanyo ni over 350 members of staff of the Technical University of Kenya kata TUK have been struck off the payroll after an audit found that they hold questionable academic documents. Mago gin jogo eko mabende ne oriembe tich mbalariany ero mag Technical University of Kenya mabende iwacho kanyo ni koro to gionge iwacho kanyo ni karatese go eko mabende koro winjore. Piny kaneno komeny ng'anyo noero mabende ne obet kanyo odiochieng' manyoro e pinyno ero mar Mombasa. Iwacho kanyo ni Gen Z protest against proposed taxes spread to Mombasa. Aneno kanyo kowach ni Gen Z kata Generation Z kanyo bende koro ne owuok oko mar ng'anyo ka gikwedo ikomenda no ero kata iwacho ni taxes mabende oket e pinyni eri mar Kenya. Koro en gino ero mabende koro kawang'iyo sani en gino ero mabende rowere ema owuok ne oko ahinya mabende koro wacho ni gihinyre. Ng'enygi gin rowere go eko mabende koro pod somo kacha kagiwacho kanyo ni gihinyre kendo sirikal ni eri koro to aneno kanyo ka ng'enygi bende gin mana nyidendi. Wacho ni protesters march on Kenyatta Avenue in Mombasa yesterday during demonstration against new tax measures proposed in the Finance Bill 2024. The Occupy Parliament demos are expected to resume today in Nairobi, Kisumu, Mombasa, Nakuru, Nyeri kod kuondego eko mamoko mathoth. Finance Bill, MPs fury at the plan to raise fuel price. Kakoro iwacho kanyo ni bei no ero mar mafuta no ero mabende geche ringo go kata fuel idhi med kanyo gi Sh7 mabende osebed kiduoke chien to koro idhi mede malo mabende koro ng'eny jo od bura ne opingo
wachno ero ma kamano. Aneno komeny kae ka iwacho kanyo ni brothers tragic tale of a Dubai job scam. Iwacho kanyo ni koro nitiere wechego eko mabende koro ne owuond kanyo ni nitiere tijego eko ma Dubai mabende ne gichopo kendo ne giyudo ni gin tijego eko mag miriambo. Iteno ero mar ariyo iwacho omeny wechego eko koro mag ng'anyo mabende osebedo katimre e piny mar Kenya chakre chieng'no mar tich ariyo. Iwacho kanyo demonstration like the protest held in Nairobi on Tuesday against the financial bill, the one in Mombasa was larger. Ne waneno kanyo ka pinyno ero mar Mombasa koth ne chwe to oganda nowuok oko mar mondo mi ging'any. Police threw tear gas near school. Waneno kanyo ka nitiere skul moro e gwenge eko mag Mombasa mano Moi School Mombasa, mabende obila ne obaye tear gas kacha kendo nitiere nyithindogo eko mabende ne ohinyore. En gino ero mabende koro onego obed makare ka koro polise ng'iyo kuondego eko mabende koro gibaye iro eko margi malungo wang'. Iwacho kanyo ni about 15 students at the Coast Girls High School in Mombasa were harmed after a tear gas canister exploded near the school during protests against the finance bill. School no ero mar Coast Girls High School, nyithindo 15 ne ohinyore kanyo. Aneno ka nitiere nyadendi moro momeny kae mabende oting'o gimoro mondik kanyo ni Nabii Tenga Huruma. Mago gin gino ero mabende odiochieng' ma kawuono wadhi neno ni to jod bura bende oyie ni Nabii Atenge Huruma koso gin to gichung' mana ka tiendgi, nikech waneno chieng' manyoro kane ji wuoyo ne waneno kanyo ka nitiere nyaka jod burago eko mantiere riwruog siasa no ero mar Azimio mabende koro ne siro wachno ero, ka nitiere moko mabende nitiere riwruog siasa no ero mar UDA mabende ne pingo wachno ero. Kaka wang'eyo pile pile ni ODM kata Azimio ne owacho kanyo ni jod buragi dhi pingo ka UDA nowacho kanyo ni jod bura maggi dhi siro. Koro seche ma waneno ka ng'ato siro to jomoko pingo, en gino ero mabende koro nyaka wakete question mark, matiende ni ochung' gi oganda, ka jomoko to oganda wacho ni gichung' gi jotend party margi. Ka wang'iyo machielo ka wacho kanyo ni 2027 calculation as Ruto and Mudavadi parties join hands. Mano ne riwruok no ero mar the legal journey to fall ANC and have its members joined UDA has kicked off. UDA and ANC merger is a culmination of a plan mooted in April by Mudavadi, who pledged a political earthquake. Mano en duond bura no ero mar Amani National Congress kata ANC mabende otelne kod jotend migepe mano moluor Musalia Mudavadi, mabende ne oriwore kanyo kod United Democratic Alliance kata UDA motelne kanyo kod Ker William Samoei Ruto. Ne giriwore kamoro achiel mar mondo mi koro giteg kata giket motegno ng'weno ero mabiro e higa ero mar 2027. Ka wang'iyo machielo ka iwacho ni Gachagua Raila share podium at Ramaphosa's swearing in. Mago jogo eko mabende ne odhi chung' kanyo ne pinyno ero mar Kenya. Migosi Raila Amolo Odinga kaachiel kod jalup ker mano Rigathi Gachagua bende koro iwacho kanyo ni ne gibet kamoro achiel seche ma bende koro ne gintiere ei sidho. Iwacho kanyo ni Cyril Ramaphosa mabende en ker no ero mabende oyiere e kidienyo ero kata tam no ero mar ariyo e gwenge go eko mag South Africa. Kang'iyo ite machielo ka aneno iwacho kanyo ni MPs, aneno komeny wach moro mar jod bura ka kendo go Piyo Wandayi. Aneno koket kanyo ni afya kwa walimu. MPs aya over plan to increase fuel tax. Lawmakers to vote on report today. Opposition thrashes bill accuses the government of playing games. Wacho ni jod burago eko mag Azimio la Umoja koro to ne otamre wachno ero mar ikomena no ero kendo ne giseyo sirikal kuom hinyo oganda mathoth e pinyni eri mar Kenya. Aneno ka machielo pach josomo gi jondiko kaneno ka nitiere cartoon, nitiere ng'ano ero mabende idho ngas, ka ngas no ero en financial bill.
Nitiere jogo eko bende goye picha seche moidho, to nitiere gino ero mabende nitiere nungone mapek ahinya. Taneno ka nitiere jok magoye picha ondiko kanyo ni reject financial bill 2024 ma debed Gen Z, ka aneno kowacho kanyo ni okay, I'll climb down. Maidho cha chal Ker William Samoei Ruto, ka bende koro oidho kacha kuma financial bill nitie, oidho kacha en e wi yien moro gi ngas, to oidho gi ngas en. Nitiere jogo eko magoye picha, ne wawinjo kacha ka nitiere jood bura moko mane wacho ni jogo eko mane odhi e ndara ok ne gidhi mana ng'anyo, ne gidhi mako TikTok. Koro ok wang'eyo ni en nade, nikech waneno kaka bende ochako oket wachno ero mar simu. Wang'eyo ni sani wechego eko mag TikTok en wachno ero mabende koro oganda koro ng'iyo ahinya, kendo koro awinjo ni nitiere pesa moro mabende giyudo kanyo, yorno ero makare. Koro wadit ane wang'i ane ni to be ne gidhi ng'iyo wechego eko mag TikTok koso ne gidhi timo gino ero mabende ne oterogi kanyo. Ka mano ero e gazedno ero mar The Daily Nation, mabende wan godo kinyi ma kawuono e mesawa kae. Kang'iyo nitiere jogo eko, waneno Omondi Jaruoya wacho ni nasema ole chieng' jamondo. Machiegni Omondi Jaruoya aneno kanyo. Lamek Oloo wacho kanyo nosedonjo e yorno ero makare. Atis pesa agwedhora okinyi majaber nikiwa hospitali na dada yangu. Atis pesa mos ahinya, wakwayo ne nyaminu no ero chang mapiyo mar Nyasaye donj kuome kendo change yono ero mapiyo. Mano ero ne en gazedno ero mar The Daily Nation. Kang'iyo ka nitiere gazede moko machielo mabende wan godo kae. The Standard aneno ka UDA death, Ruto craft giant party. United Democratic Alliance, the party that grappled President Ruto to power, is on its deathbed. The announcement was made at State House, where it was agreed to fold it up and start new outfit. Maogina gigo eko mabedo osebedo kanyo. Edun burano ero mar UDA aneno kanyo kodho bado walks free for a song. Aneno kanyo ka gazedno ero mar Taifa Leo wacho kanyo ni walichokoza nyuki. Jogo eko bende ne omak kanyo e ng'anyo no ero mabende ne otimre kanyo e gwenge kuma mag Nairobi. Mudavadi Gambo aneno ka pod omed mana gazedno ero mar People's Daily omenyo wechego eko mag ANC riwre kod UDA. Gazedni eri mar The Star omenyo wechego eko mag ng'anyo. Gazedni eri mar The Daily Nation bende omeny wechego eko mabende waselidho ni kanyo. Mano ero ne en gazedego eko mabende ne warito ne chenro ero mar nonro no ero mar oboke no ero mar The Daily Nation, mabende koro ne wan godo kinyi ma kawuono. Mano ema kelo giko no ero mar nonro mar oboke. Kik idhi mabor, ka waduogo to wadhi duogo gi wendewa mano migosi Churchill Okoth, mabende en kanyo jadusruok, en kanyo ja ohala en kanyo japuonj, en kanyo jandiko buge. Ang' nonyiswa ni to piny Kenya ochomo kure. Wadhi e yueyo machuoka, ka waduogo to wadhi mana nyime gi chenro ni eri mar chieng' jamondo. Koro kik idhi mabor, ka in gi penjo tinyalo oro ne migosi Churchill Oduor, mabende wabiro wapang' mae. Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. YouFriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama
jothumbe te. Mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manya. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungo. Akwe ujoin na Monde, ujoin wa Monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, my and Bernardo Gucci or Benbo. And man Musa Juma Ovela, to Novela and Dalumane, I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wachoni adonjo peni joyos no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini edi festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa Madongo mage mani okele US Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo tulwa te donjuru we Onagi TV ubo winjo ngolo mag yowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa Eilulan dunyo Onagi TV adundo jaluo sani koro adundo wakai ndiye mamondo wa ritre Eneno chuny Onagi TV, chuny Onagi TV, adundo jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplaceresort.com. The Bowls Place Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplaceresort.com. The Bowls Place Resort, serenity and bliss. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chalori, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matthew Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, ma is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV.
Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni kendo janeno mar Chuny Onagi TV e kidienjeri mar ariyo ne wasesingo ni kanyo ni wadhi bet kanyo kod Mr. Churchill Okoth ma bende osechopo ka en wuoyino ero ma bende dusre. Odiochieng' ma nyoro neno kanyo kane wan gi jadusruok to norwakre kendo nonyisowa norwako kanyo official wear. Kawuono be wan gi Mr. Churchill ka en ang'o nyisowa norwako mane kawuono. Machiegni Mr. Churchill. Yes. Akia ni ang' wati gi dhok mane. Apani dholuo ber. An wuod luo. Erokamano ahinya machiegni Chuny Onagi TV. Ang' nami thuolo mondo ifulri ne oganda idendri ane matin ni in wuod kure. Okay, an iluonga ni Churchill Okoth. An wuod Seme Katieno. And onyuola Kisumu Kasagam. To Kisumu Kasagam be e Kadani. To koro sani to koro adak Kisumu town kae e estates mineno Kisumu kae gi. To gima ng'eyo ni I'm in the fashion industry, anti-fashion industry. Mane modeling and wane joma dusre oko kae. To modeling to en gima duong'. Modeling en gima duong' kendo en gima ber kabisa. En gima ber kabisa. Kendo kelo gik maber e ngima dhano. Kalure okelo gik maber kuom mana wuon ng'ama dusre no okelo gik maber kuomi. To koro kendo kelo gik mabeyo kendo kuom jomoko. Ma at least neni oko kacha. Mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya Mr. Churchill. Mr. Churchill otimo ang'o ma bende professional mare ma otime gweng'gi mag Kisumu? Okay, an awuon profession mara ma wuon masomo okae asomo gik mang'eny to an awuon ajapuonj asomo puonj kendo atiegora e weche mek sciences. Ajapuonj kendo apuonjo biology maber. Iwacho ni japuonj science. Japuonj science. And kendo be achaka aduga somo kendo ko business skills. Kendo ahero biashara kabisa. Ma weche mag uchumi mar Kenya ielewa yono ero makare. Mano ni kare. Masani koteri e parliament odiochieng' ma kawuono tiketo loko so yes. But kendo gima timore malich kuom politics wa ma Kenya kae. Iyudo ni millennials mantie government, most of them gin joma okwane ka dwaro ni joma tindo kaka wan mondo bed gi ngima maber mbele. Ke sani ji winjo matek e udigi kuonde ma gidakie kendo kalure gi yudo joma nigi familia madongo. Winjo ka koro tek kabisa kes nyithindo dwaro dhi school koni to medication be dware koni, thieth dware koni, gik machal kamago. Koro weche tek, kinyo fuel be koni be ginyore. Koro okoyot. Erokamano ahinya Mr. Churchill, adwa ni wachak ane gi kor dusruok. Okay. Koro ere kaka nichako dusruok to nichake ndalo mane to ang'o omiyo nichako? Okay, dusruok ni onyuole od dusruok. Wachagi kanyo. Onyuole od dusruok to od dusruok nido ni miyo manonyuola nyagem mano madhina kendo mahero kabisa. Miyo ne miyo mahero kabisa gi chunya te. To yudo ni mano gima nonyuole gi weche mek tweng'o. En miyo manyalo twang'o lep joma mon, joma nyiri kendo kabisa e kiwango mamalo.
to nokosome. En ng'ama nosome nyaka klas 12. Koro iyudo ni bang' kanyo to jonyuol ka noduogo, Nyasaye duogo kawogi, to okawo that dusruok no mar tweng'o e chunye kabisa. Then oduogo bedo kaka gift kuome. Koro adongo ka neno ng'ama minwa katimo gini, to aneno kotwang'o ne nyithindwa manyiri, because adongo e ot ma nyiri mantie ng'enygi, ang'a wi achiel. Koro aneno kama dhi twang'o ne gigi to an ok twang'na. Ineno? Koro wacho ni mondo abed marom gi jowetega ei ot, abende ngatim nang'o, amany ng'ama nya twang'o na gigi. Iwinjo? Koro kanyo ema achako twang'na oko kocha gi funde moko mantie kibanda gi. Kendo funde manie kibanda gi nigi kipawa mamalo kabisa. Gin gi lony mamalo kendo tweng'o. To kanyo ema nachako go. Mane interest kaka nobiro. Gombona nobiro kuom mano. To higa mana chakie, nachako ka high school. High school form 2. Naja form 2. Erokamano ahinya Churchill. Penjo maduong' mabedo adwa penjo ni dusruok ma Kisumu County nyalo neno nochopo kure nyaka ne wadonje tend Ruto. Odok chien koso dhi malo? Dusruok gima nyalo wacho kuom dusruok en ni jomong'e dusruok kabisa, to gima dusruok kelo e ngimagi. Dusruok en gima ok dok chien. En gima medo idho, because iyudo ni nikech joma dusre oko kae mong'eyo berne, gin ready mar golo pesa moro amora mondo gitim nang'o, gidusre. Erokamano ahinya Mr. Churchill. Adwaro ni wachak ane gi waneno ka nitiere chenro moro mochan bage gwenge ma Kisumu midendo kanyo ni Does Modeling Pay? Ng'ato en penjo no ero mabende osebiro chien kanyo ni bende dusruok ni endi en gino ero mabende chudo. Waneno kacha ka in panelist, lakini kapok idhi kacha odiochieng' no ero mar ngeso, inyalo fuononwa matin ni be modeling ni ochudo. Okay, gima nyalo wacho kuom modeling, ing'eni gimoro amora oko kae, kaka itime gi lony mitime godo, gi kiwango ming'eye godo, kobokelo ni gimoro, tikete chunyi. Kesi ng'eni kionge kiwango gi lony kuom gima idwa ni tim no, okano chuli. To kikete chunyi to kendo dhi chuli. Mana kaka biashara, kiyawo, ok ikete chunyi, to be lony bionge ko kata matin. Ing'eni onge gi biashara midhi timo? Kanyo onge. Mana dieri. To koro modeling wani is just like any other kind of career or profession. Kesi tie skunde moko masomo fashion and design. To modeling mineno ni designers oko kae, gidwaro miluongo ni models gi mondo showcase negi. Showcasing en ni mondo koro gitim nang'o, girwak lep gi mondo gitangaza ne ji oko kacha. To ginyalo timo mayo e runway. To model ka model kong'e rate card mare, te miluongo ni rate card. Kuom anybody mantie entertainment, ng'ata manie entertainment industry nigi rate card mare. Jaber nigi rate card mare. Kiwinjo ni ng'ane ikelo presenter ong'e maber, okawo pesa marom kama kotim nang'o, kobi e event mari. Mana ka modeling be, model ka model nigi ng'ang'o rate card mare. Mong'e ni ka bire e event mari, tane runway ni. Showcase lewni adi, to law ka law ichula adi. Or event ni te, ka showcase ichula adi. Modeling chudo. Kalure gi bedo equipped mean equipped. Gingalure ng'amu nachai from scratch. Ma isiro ni dusruok en gino ero mabende koro chudo. Kalure gi kaka ichung'ne. Kaka ichung'ne. Erokamano ahinya. Ang'o miyo nubiro gi paro mar mondo koro mi uchak chenro ni eri mara kata ulos nyasi ni eri mar Does Modeling Pay? Di bende nitiere kaka uneno ka oganda moko mabende dusre kata madonje dusruok nochako ywa ng'ich koso nukete aketa kaka chenro mamoko? Gima nyalo wacho kuom Does Modeling Pay, gima nokelo wach ni kalure gi jomotemo biro kode, ato kawuono kabiro kode. An oluwo Ogwela ni mondo abed part of the panelist. Aneno aparo ni gineno gima asebedo katimo, to gineno ni gini bedo kakonyo. To gima kaparo kuom matut kuom gini, aparo ni ne gineno ni rowere ma model moko ma maybe yudo ni chuny gi podho kuom modeling. Kes gisedonje to gine mazao moro, gine berne. Kalure gi ing'eni gimoro amora lure gi foundation, mana ka mar ot kimiyo foundation marach ting'eni onge kuma dhi. Ot dhi to pona timo nang'o, olmukore, olwar. To ka foundation mi maber, wodo min, mano gima dhi chuli.
Koro yudo ni models gi gine gidonjo to gidonjo through yore moko ne gidonjgo. Idonjo to kata training malong momiyi onge mochimo yo. Maybe idonjo through agency to agency no boken kata registered. To kata ngama train ye agency no gono pok no bedo model before. Iwinjo. Ingeni an agency can be run with anybody ma poko bedo ga model, yes, but the trainer should be model. Iwinjo. So also kalure gi modeling is very broad. En gima broad. There are different types of modeling categories ma nyaka jingi. Ntie runway, mar pageant, mar Mr. and Miss Mix Kunde, make national contest. Ntie the one for showcasing ma ipo ni chuli kiti rwako lewni mabwadhi bedo Kisumu ka very soon. Osebedo katimore Kisumu ka. Tie modeling mana mar lando hotel, kata mar lando city, kata mar lando kuonde mopogore. Koro yudo ni kata for example ka wan gi Acacia Premier, inyalo poki bedo brand ambassador ma Acacia Premier. Acacia go mana picha tilanda Acacia to gi post ye sites gi to in like a brand ambassador mari. Tie nyaka mar bedo billboards. Koro modeling en gima broad. To chudo kalure gi gimidwaro. Tie fitness modeling. Ma in Marian manane showcase maybe the boxers. Because the designers they are very much focused on doing what? Making the boxers. Like for example, this big designer belonging to Sajay. Sajay makes the boxers. To pieces of any models marwako boxers run when you ginjo mas straight. They are just straight. Then mana yor duaro. Giga gido jogaja gid manyo pesa molo di kuelo. Gimanyo pesa gimoro. To the same time gitimo now gitimo gima gihero engimagi. Gima tie passion ga e chunygi. Erokamano ahinya Churchill, wacho kanyo ni nitiere jogo eko madusre mabende kane gidonjo kacha nitiere jogo eko mabedo kono keto gi e yo nero makare. Akia ni kaka Churchill bende nise paro mar biro gi awinjo kuluongo gi ni agency. Agency ni moro to bende nitiere jogo eko bende se mako lwetgi mosedonjo modeling kato ang'ono ero mabende gisetimo. Mano question maber kabisa. Modeling mara ma serious nachako time sani an gi igni 12 e modeling industry. To ang'eyo kenda a feeling lony mara kuom modeling en gima sani koro oselony ahinya. To agency na biro godo niluongo ni Heart of Zion. Kesi ngina ng'ama ohero be weche kanisa. Koro kana biro gi nyingni natemo ng'iyo ni anyalo tiyo gi weche mage mar loso this name of this agency mara ni. Tang'iyo Mount Zion mantie Muma. Tawacho ni bas Zion ni e gima nyakwa tii godo. Tachaka ng'iyo heart. Koro being the heart of Zion. Heart tiende ni yudo ni koro it is a symbolic name that I came up with. Because you find that now king kana ng'iyo logo mara yudo ni ntie mountain kacha. To ntiere chuny kacha. To ntiere crown kacha. To naketo nyaka fire be kacha. Kuro ni the fire was a significance that ni all the models ginjo magen fire, ginjo magen match runway kacha. Ka gidonje runway ni to gitimo gino e teku mamalo. Iwinjo. But the mountain itself, it was a very sacred mountain. Iwinjo. Meaning if it is sacred, all the secrecy of the agency should always remain in the what? Agency. O din miloso kendi. Okiwe ni koro di weche maricho wuok oko. Kes weche maricho nyaka to bedi. Kes dhano to human is to errors. Ok de wach ni kata odu monyuolie pok ni bedo gi shida achiel ariyo adek. Iwinjo. Ba shida go lure kaka gilony mun godo kuom lose, kuom kaka utatua shida ugi. Then benentie crown. Crown en niya, kwa be any kind of pageantry, to you are very much well equipped with training to nyisi gimone benetimo. Why should you not just win the crown? Iwinjo. Because during my time, the agency manaloso, I believe ni most of my sons and daughters, they were almost all of them were very crowned, and they had legitimate crowns. And they went for national crowns. Okadwa crowns moko mawinjo ni Mr. and Miss kia club moro matindo. Machal kamago ngini kanye maji ketho godo. Gibiro gi events moko ma ok make sense. And I always advise models ni mondo gidhi for national crowns. National crowns tendenia before crowns make institutes. Kumisome, that's a national crown. That's an institute is a nationally recognized what? Nationally recognized body. For example, Maseno University, Kisumu Polytechnic, those are national bodies. Are very much recognized. Those are crowns are recognized. Makataka present to biro to ni gisash ni no. And onge maberni Polytechnic, Polytechnic, Kisumu Polytechnic is always there. To Maseno University is always there.
Nairobi University is always there. To kata wan gi be Mr. and Miss Tourism mano timbre nyocha ka. That is a national what? Entity. Iwinjo. Because those are the grounds mane we need to for. Kikwa di uru weche moko ma hivi. Or rather, at least you can also even go for that, just other crowns like maybe nitunze nyiso ni tiende ni unjo ma biro kokacha wuko kokacha mondo tim nango opuonj nyithindo. Ngini everything starts with charity. How you give back to the society. Kitimo branding mari. But okinya bukuri biro gi event moro man maybe Mr. and Miss maybe matunda or mago make sense. Make sense. Ero kama inya mano Mr. Churchill Okoth wacho kanyo ni wuod Seme Katieno. Mano iwacho ni korgi governor. Jogo eko wigi okay. Kawadhi mana nyimbe waneno kantiere nyasi no ero mabendi bro bag tarik 6 mano dweno ero manyien apani en ngeso maieja. Mano Kisumu Fashion Weekend. Mato kora pani intie. Kisumu Fashion Weekend. Makore mawadwa wuoyi maduong'. Ang'o miyo nubiro gi paro mar keto gimoro kaka Kisumu Fashion Weekend? Ka pok abire gimo miyo nubiro gi paro Kisumu Fashion Weekend en ang'o? Okay, Kisumu Fashion Weekends all under high fashion modeling category. High fashion tiende ni yudo ni models wanawuon wa showcase lep designers. To wabiro kode because mana kana wacho ni tie designers oko kae maybe gitwenge kibanda. To lwetgi mit kabisa to kendo teku margi ni malo. But bedo ni branding margi ma pod onge emo mi ji pod kiagi. Iwinjo kanyo maber. Mana kaka jothum. Tije mawer mamit malich but koro kes jo piny thum gi ok nyacho pone jo piny. Gimiluongo ni airplay. Mane momiyo ok timna ok winjgi. Koro wabiro gi mae gi event machal kama mondo at least designers matindo gi mondo ji mondo ng'egi mondo winjgi mondo jochak dhi irgi because also in the end of the day gin be gidwani mondo gitim now yud source of income ma ginyalo konyore godo to ginyalo brand godo. To the same time models wagi gise train, they need to get that platform mondo gitim nango gitang nwani ang'o ma gisebedo ka gitrain on to gibe giyude gimoro kete mfuko gi kes ing'eni ji chudo ka donjo kan dumonta diri manyiso ni models waka bido gimoro ma gidomte manango gidogo dala mondo gido gimoro gikete mesa gi gicham. Mai wacho ni Kisumu Fashion Weekend ni ukele mar mondo mi uting jogo eko amene koro ni piny kacha kaka designers moko bende pok ong'e to gitimo tich maber to pok ofwenygi. Hapa ni en gino ero makare ahinya. Koro mane gimo miyo no paro mar biro gi Kisumu Fashion Weekend. Yes. To yeni Kisumu Fashion Weekend ok mana designers matindo gi kende ma ji pok ong'eyo but kata madongo be dhi biro. Madongo gi be oriwo gi matindo because in the day gine class achiel gitwengo gite. Class wanongi mana class ni utwengo ute. Koro koda ng'eni in ng'a kata in ng'a. Kes kata ana wuon tie models matino modhi donjo go runway. Iwinjo. Adonjo runway nyaka gi yawuota moko. Gik mana chako train chon. Koro bedo ni in ng'a wani koro in Churchill Okoth in Sultan kacha ok nyis ni koro kinyal share runway gi jomoko man matindo. Koro duwo kacha mondo nyis gi gimo wadwaro wanegi ka gitimo ga. Because chien kanyo waneno ka gidwa mbeko matin. Kes chuo waneno ka dwa lal industry. Ojo waduog mondo anyis gi ni gini pod nitie and the spirit is still there and is still alive. Yes. Ang'o miyo noyiero mana nyinge ni eri mondo mi uluonge ni Kisumu Fashion Weekend? Nyinge thoth ahinya to waneno mana kuyiero Kisumu Fashion Weekend. Ang'o miyo nuparo mana ma? Okay, first of all, Kisumu Fashion Weekend nochak gi osiepa miluongo ni Tony Cruz. Tony Cruz is very much proactive guy. Ten ng'ama nigo teku mang'eny be fashion ka. Then ga model be chon. To with the time odugo bedo ni koro timo nang oran agency be matindo but bada odugo agency koro sani oran entity franchise miluongo ni Kisumu Fashion Weekends. And this time round it is the 3rd edition. Edition mokwongo nosetimo, edition mar ariyo osetimo, koro wadhi edition mar adek madhi timre tarik 6 next month. So the main reason why nobiro gi nying ni is because one, Kisumu wanti Kisumu. Wa promote Kisumu wa. 2, and fashion. It's a fashion event. The Koro Weekends no biro because it could have been Kisumu Fashion Week. Ineno. To no kwanya kito week because week be already Kisumu Fashion Week en franchise mar osiepo moro kendo bilongo ni Kish Robert. Kisumu Fashion Week nentiga chon. Sani koro no kwanya ka franchise mangato nyako bedi gi mare mamare. Koro mare en Kisumu Fashion Weekends. Koro medo weekends. Leo. To chako mare mar Kisumu Fashion Weekends then odwani gino bedi kata ka bedo every weekends. Every weekends. But because gimora mora ichako mos
chako mos ma odhi timo this time third edition. You never know with the time waboka time every weekend because even back then wan gi gimoro iluongo ni Kisumu Fashion Fridays. Ndalo man wan gi Brax Omola, our late brother, no Nyasaye nosekawe. He was a very good hairstylist and a makeup artist. Notimo gik dusruok mek joma nyiri kabisa. Kendo he was a very good guy. But most Nyasaye nosekawo owadwa no. To sani koro wan gi Kisumu Fashion Weekends, to Kisumu Fashion Week bang'e ni dhi duogo. Erokamano ahinya Mr. Churchill. Nitiere jogo eko bende biro biro kacha kaka jodusruok, nitiere jogo eko bende biro bira. To nitiere jogo eko rowere ma bende biro biro mar mondo mi gine dusruok. To kopogore gi dusruok, akia ni en ang'o ero ma bende udhi chiwo machalo kaka waneno kaka nitiere moko michiwo mentorships, wuoyo gi rowere. Nikech rowere sani ing'eni ni nitiere moko ma bende koro lal. Koro akia ni Kisumu Fashion Weekend ni udhi timo mana dusruok kende koso nitiere gigo eko mathoth ma bende udhi timo. Mano question maber kabisa, mano penjo maber kabisa. Gima nyalo wacho ni en ni with Kisumu Fashion Weekends ok watim mana dusruok kende. Ing'eni bedo model ok en mana dusruok kende kaka jomoko nyaga kawe. Modeling, first of all, ibedo mirror of the society. Bedo mirror of the society nyiso ni almost very many people see you as an icon. They see you as a mentor. Iwinjo. To ineni kaka mentor nyiso ni nego beni in ng'ama be gombo gani jomoko timnare obede successful mana kaka ibite mochopo malo. Mane mimi watimo gini. To iyudo ni somewhat time kama kaka Kisumu Fashion Weekends. Sama no chako for the third editions wasitimo gik mopogore ok mana ni dusruok mar wuotho no kende. Jomoko neno kama ni ka wuotho ke. Ok en wuotho kende. Ochakre character mari. Sama nyathino biro katacha, watimo puonje on terms of character because inyuolwa to be people of different personalities. Personalities and temperaments. Nyasaye nyuolwa gi temper mopogore. Kaka ng'ama somo psychology wacho maber ni wan gi around almost 5 categories of temperaments, right? Wan gi sanguine, wan gi choleric, phlegmatic, the list is endless. To you don't sama ibiro kacha, to jomoko mane timbe gine richo kabisa. Gijo makata ok oluoro jonyuol gi, but ka gichopo kacha, to wapuonjo gi mondo gitim nang'o? Giluor jonyuol gi number 1. Minu en minu makata minu timbre nade, otar manade, mano minu. To wuonu en wuonu makata timbre nade, mano wuonu. Ok ane lokre. Iwinjo. Jomoko wacho ni wuonwa ni notimbre kama wuonwa timo kama ne minwa. Sawa, mano margi, mano johera ji ariyo mana kaka ne gichako. Mano kone gidonjie. Okone gidonjie atol. Ne gitim nang'o migi luoro mamari. Eki med yudo gweth. Koro wapuonjo gi in terms of bedo joma discipline. Wapuonjo gi wanacha gi in terms of character, wanacha gi in terms of bedo joma are very much compassionate, ma give back to the society, wanacha gi in terms of kaka ginyalo control asira margi, wanacha gi in terms of cleanliness. Kisingini chopo kacha nyakinga mamore nyakibedi ngama ler ot dak midake odi nyakibedi ngama ler. Ok ibed ni lero oko to ioto ilil. To ler chakre kuom paro mari min go e akili mari. Akili ni ka ler, dendi ka ler, rwakori, then you are a good person. Mana ka dwarore. Erokamano ahinya Churchill wache kako nego beni wache. Wache yonero makare. Waneno kanyo ka sani koro nyasi mang'eny mag dusruok thoth e gwenge eki mag Kisumu. Kiana ang'ono ero ma bende koro Kisumu Fashion Weekend timo ma opogore gi jok machielo gi minyalo nyisa ni Gerald Kisumu Fashion Weekend koro nego beni bire. Koro Kisumu Fashion Weekend Gerald. Aneno ni Kisumu Fashion Weekend onego beni bire. Okata ini wuon ubi ute kaka jonagi TV ubi urute chunyo nagi TV arwaku mundu bi kacha ute unegi mwatimo makacha to be kata kudhie pages wa make Kisumu Fashion Weekends in all social media platforms obro neno gi okuro wasebedo kwa timo charity activities one gi clean up activity mabe wan bino watima aparo ni this weekend ne bino timo fashion watimo clean up activity ki hikes mose big models wago hikes kon watimo negi gimiluongo ni counseling and also wanacha gi kono in terms of behavioral. Also watimo gik miluongo ni donations make what these homes make orphanage homes mawachiwo cereals kuro clothes kuro watimo gini differently to bedo ni watimo gino nyis ni wan godo mang'eny kabisa but the less Nyasaye omiyo wacha at least wanyalo timo nang'o wanyalo share gi joma onge go kesi nitie joma ne go kabisa to ok tim kata share but kes mathin Nyasaye omiyo wacha wanyalo share. To Kisumu Fashion Weekend is also coming up the program moro miluongo ni business nurturing. Ma very soon some of the models some of them maybe dropped out of the school.
gina manyo income. Same time wada come up with some skills manyalo puonjogi maginyalo timore nango, ginyalo yudo gimoro maginyalo chiemo godo dala. Erokamano ahinya Mr. Churchill. Nitiere ng'ano ero mabende koro ang'e ni penjre dala kacha ni giwacho ni Kisumu Fashion Weekend timore gweng'gi koma Kisumu to timre tarik adi, ochakre saa adi, wadonjo nang'o to timre kure. Koro Kisumu Fashion Weekend otimore dwe mabiro, mano is July tarik 6, mano bobedo ngeso, to bro chako saa 12 odhiambo, saa 12 odhiambo, to timore Mega City Mall, mani but Kachok, mane to dhi timre Cinemax. Kiki kosi because chieng'no rowere chieng'no dhi bedo chieng' maduong' kabisa e fashion industry ma Kisumu. Kis chieng'no wan gi photographer ma pek kabisa. Dholuo wacho ni pek gima pek mail. Wan gi Major Sun Media Production madhi chung e video coverage and also photography. Iwacho ni Major Sun mano ero en rawera no ero mabende nche yawe yono ero maduong' kendo duong' ahinya. Iwacho ni ng'ano ero mabende koro pok ogoga picha no ero maler obia oyud picha kacha. Gi some interviews wadhi bedo godo. Joluo wacho ga ni wan regular ok wadwa VIP, VVIP gima malo go akia ni unu kete nango to en nade. One code category gote. Wan gi silver en 180, wan gi gate and 1,000 to 1 gi gold. Gold is now the VIP, mine 1,500. To nego benu biro, kama sami biro no be you need create network ne business biashara mari. Because also case kanyo chieng no you don't need designers ka to gi sponsors and partners. Give you opportunity, gi chance mati moranang mar lando gi mage timo. Mora at least nya kanyo binye minyalo nyiewe labi moro. Kanyo binyalo poka ngama onge biashara mora matime ngimane. Tin gi papers e lweti, inyapo kiti moranang. Edhi duongo kata office moro mar ngata chiel kuomgi. To you don't teach kamano because gimora mora mitimo ka is all about networking. Koro kimedo bedo networking timedo create iwato ni social money. Sami network cha mane pesa ken moro mini go account cha min ga account ngini seche moko boko in fact boko nyuolre kucho man mostly advice ga jimi keto pesa account kende pesa mar account en mana for emergency but kingiye ni koran gi pesa koro misa muwe moro mokitima tek. Social money is the best. Kesu yonyo ni senyimo komnya poka nyase uka bikadin gi chenro moro maduong' mar arus tiponi bana osiepe kendo mojuori kendo mobiro iri kendi poki ikori kendi kata tima arusi no maber makara silingo kigol because of the social money. To in gibedo ngama introvert okida ni BA events gi in gi pesa ni account no kendi yudo ni gini boturi kendi koro mane advice manyalo miyo jopiny wagi. Erokamano ahinya Mr. Churchill. Mano ne Mr. Churchill kaka jadosruok ng'ano ero mabende gipango kanyo Kisumu Fashion Weekend mabende onyiso kanya dhi timre Cinema Hall mano Mega City tarik 6 chakre saa 12. Mano ero apani en gino ero mabende oganda jo Kisumu ohero ahinya nikech kiwinjo ka ja Kisumu nyisi ni regular ok wadwa mana VIP and above. En gino ero makare. Koro dona wane gi Mr. Churchill matin kaka japuonj. Waneno ka sirikal noriembo jopuonje ko mag JSS mabende ne ng'anyo. Paro ni eri siro koso ken gino ero makare. Okasiro paro no. Kes ingeni one thing gimanyalo wacho, ingeni ana wuon okaero jo sirikal. Mari manyaka nyisi mokwongo. I'm anti politics, okaero politics most of it. Politics aburo aero chieng maneno ka koro youths mawan what take over offices. Ingini ber kwa ka offices more at least obwa tieme timo gimwa paro ni is right. Kes jomina no ni riembo gi gibe gin gi familias magi timre na magi dwani mon gi kony to jomi riembo gi gin joma be government won emanu nyiso gini there is what the 844 system magi giselu the 844 system maka gichopo na ngor kimi gi olemo mon gi cham iwinyo ndik jogi tich gichamo olemo magi nego bende gichamo mari manyalo wacho onge chieng ma government bobedo just right ni koro they are just the government now and we are supposed to abide by it. No, ok onego bed kamano. Erokamano ahinya. Ineno ni somo mar piny Kenya ochomo kure? Somo mar piny Kenya aneno ka ok odhina kaka dware kalure gi ndiko mar jopuonje, harassment ma imiyogi, payments matin iwinjo, then you don't ing'adi mang'eny, taxation ni malo, koro mane ma discourage jopuonje, motivation onge moromo. But kalure gi gima jopuonje time class to ber kabisa kendo gine yo makare
gitimo more than is enough. Iwinjo kanyo? Ma government is letting them down. Sirikand wani mago jopuonje chuny jopuonje, ma jopuonje moko we kata puonj, badonje biashara. Mani manyalo wacho. Erokamano ahinya, mana ka watieko migosi Churchill. Wang'iyo wadawuo gi Churchill mogik kaka ja ohala. Akia ni ohala mar piny Kenya ochomo kure, nikech waneno kata odiochieng' ma kawuono ng'enyne dukni ma Kisumu County dhi lor, nikech waneno ka oganda osewuok kacha kendo dhi ng'anyo. Ohala mar piny Kenya nyawacho ni koro to chung' kanye, ochomo kure, to chal nade? Gima nyalo wacho kuom ohala ma Kenya wakayo en ni Kenya mokwongo Kenya nigi pesa, ok ni Kenya onge pesa. But yudo ni maskini medo bedo maskini because nikech ikawo mang'eny kuome. To pesa, gima kelo pesa, cash flow Kenya wakayo mondo bini kelo cash flow en mafuta mineno ni. Ini mafuta kuidho malo to ok diwuondwa ni yani ma bech mkati duoko piny to mafuta tiketo malo. Mano mriaso kabisa. Mano mriaso because ngini kata mkati no ok ni jite chame be pile. Hiwinjo, ok ni jite chame pile. Transport kende koseidho. Tingini mano gimora moro hinyore. Kes kata we have warehouses mantie oko kae. Mabe gi stock commodities, goods gi stock them. Kaka for wan gi Twiga, wan gi Soko Watch, gi ng'eny, wasoko girigo. Tiyudo ni geche makelo gi to mafuta kosidho malo. Iparo ni products gi dhi bedo ni bech gi dhi bedo masawa. Ok dhi bedo masawa. Mago gik manya kwang'i. Koro biashara ok otimo kuma ni kare. Because kata products moko kaka chuma giro dhi medra mera. Gimoro ma dhi to ji dhi bedo bano ni ugedi. Mane yawuoyi mang'eny tinde ok gedi because of magi. To government wani gitimore koda mok ber. Koro biashara ok ber Kisumu sani. Erokamano ahinya migosi Churchill Okoth, wacho kanyo ni ohala kama ochimo kochimo yono ero makare. Wacho ni Kenya nigi pesa lakini ohala ok ochimo kanyo ero maber. En wach mane mogik mabende dinyis jo Kisumu, jogo eko mabende biro biro Kisumu Fashion Weekend, rowere go eko mabende koro ang'eni nitiere moko maloro chieng' tich ariyo, to nitiere moko mabende osewuok oko kacha ni e ndara. Gima nyalo wacho ne jopiny en ni waketu Nyasaye mbele. Nyasaye manyalo gimoro amora duto, gik moko duto en Nyasaye. To kapok iwuok e odi to Nyasaye ne manyakwa lam. Tan gadier ni Kenya wakae kata Kisumu wakae ji mang'eny malemo. Joma thin ma maybe pengine afanye nini awaombi. Kesido ni ji nigi beliefs mopogore opogore. To I always respect what people believe on or in. Kesido ni yudo ni Nyasaye ni ng'ama nyalo gik moko duto to ene mochiwonwa ngima. Ka ngima onge to ok apar kata ni finance bill no nyalo somo. Hiwi to idhi some. Tero no se some to kor gine review moko podo kane ka donjo no. Kes giwuondre ni gigolo ma to moro gitimo na gimedo gidirisha. Hiwinjo gik machal kamago go ang'ine mago chuny jopiny. Tadieri gima ji dhi timo kata kawuono Kisumu ng'anyo ma kawuono no berna. Gitim because wang'iyo generation mabiro chien. To wane generation masani. To mabiro chien bentie nyithindwa be biro chien. Mako kwa time sani mondo walos Kenya ni mobed makare to kapar ka gimoro dhi bedo makare ne nyithindwa. To with the fashion event mantie Kisumu, fashion wani en gima nyaka wang'i maduong'. Kendo wang'iye kabisa because ngima ni te is all about fashion. Nyaka irwak lawi, ok diwuoth ni diwuotho duko oko kacha. To irwakori nang'o? Ti blend lewni nang'o? Gin mago gik manyaka ing'i. To kisebedo gi the fashion sense cha, mi confidence mari kata madhi oko kucho kata mar romo gi ng'ata. Kata madhi offices gi. To ka that fashion sense onge, ok apar kinyalo bedo gi that kind of confidence oko kacha. Kor kumis the Kisumu Fashion Weekend madhi timore tarik 6. Kata that also the talk madhi timore mar Das Modeling Pay, madhi timore chieng' Saturday, ma en 22nd. Macha be kumis. At least kata dhi neno nyithindo machipukizi matino. Ma believe in fashion ni. Tanga moni believe in fashion kaka ng'ama millennial. Also believe in that fashion. But at least motivate bi nyithindi. Keso kidi wach ni nyathina ni adwano mondo rwakre maber. Tinga mababa kata ng'ama mama. Irwakori mok ber. You need to, charity begins at home. The moment ng'ama miyo kata baba ok tim maber, kata nyathi ok ane tim maber mayot. Only few nyithindo ma few ma yae familia machal kamano ema ng'e gima gidwaro ngimagi. Ibo ironi maybe and link to another church. You really anti youth conventions of the year, maybe an societies moko motima chilari adek mapuonje matemo nachae. Iwinjo. To my youths wamedu rwakre malber, to wamedu joma presentable, to wamedu push for economy maroma Kenya, to gimora mwa tim gi chuny wate to ket Nyasaye mbele.
Erokamano ahinya Migosi Churchill, erokamano ne janeno moro amora ma bende noneno okinyi ma kawuono. Chakre saa 3 wadhi bet e Kisumu County, emomiyo kawuono watimo gik moko e yo mapiyo kendo yo machon ahinya. Wadwa dhi nene ni to oganda mantie Kisumu County gito giwacho nang'o. Watudre kanyo odiochieng' ero makinye chenro machielo mar chieng' jamondo. Bang' mae wadhi bet kanyo go nage Jakinda tudri kod Violet kachiel kod Sheila Magari. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.